Nyadhi mar sikuku mar Krismas oyudre ni medo mana dok chien kipimo kod kinde mokalo kaluwore gi pek mar ngima kaachiel gi wach somo, kido kod timbe jorochere. En gino ma koro miyo moko kuom jogo modak e bombe mopogore opogore koni ok gine tiende dhi bago nyasi ma kamano e miechgi kaluo. Gino ma bende duoko chien mor kod ilo ma yande nyiedhore kinde mag sikuku. Jafwambo marwa ma Mombasa, George Aoko nigi ler. E thuoloni mar sikuku, ne atimo limbe ne dani Benta Akelo ei Likoni, Mombasa. Kae ne ayude ka en bende ochapni kendo ogo sime koni gi kocha kotenore kod weche mag sikuku. Joda oko nitie ka do do, do maki. Akelo ma bende ong'ere kod nying mar Jalam ma sani hawo higni 80 ne opimona kaka ne gibago nyasi mar Krismas e kinde machon kendo mor ne kwako gweng' mangima e kindeno. Muono muono udi dier ot imuono koro dier ot igolo go gaka. Kata nyathi moro ok nyon kata gweno ok nyon. Koro kawuono ma koro niang' inyuolo ruodhwa, joma jolemo gin gibiro dhi ketho e kanisa. To dhi ketho ka gik moko to oselos te. Ma kuduogo wa e kanisa, warawo ka ng'ane wachiemo. Ee Christmas, ee Christmas, mano nyithindo wer. Lokruok okoni ne ochako bedo kaluwore gi ng'awruok mar ngima, gino mokoni omiyo nyasi tinde bedo mana mandhemdhem ne oganda mathoth. To sani, to onge sani to piny odich. Nikech kata in gima inyalo chamo miketo e mesa dier odi ema otami. Koro midwa dhigo dala tidhi iyudo kanyo, wan dak wadhi. Ah, to macha kane ibiro ma ok ne ah, Joji, Joji aparo ni kiny odonj kiny. Ah, Joji neno kawuono. Dhano oriti nikech idwa biro ka idwa biro gi sukari midwa pogo ji. Idwa pogo ji to gwen midwa chamo achama e gweng'ni. Ja sukari ni. Ah, an aluongi, ng'ano luongi, ng'ano luongi uchiemo. To sani onge raha. To macha ne raha ma en wer ma wer malich othum lich. Ma jo jo joma jo nyatiti go nyatiti, jo orutu go orutu, jo gita go gita. Ne achako acherora nyaka e gweng' ma Jambi la Wageni kuma ne ayude jaduong' Wilson Alois ma jahigni 75 kadhi nyime kod tije mar tweng'o. Kae en bende ne ongekona kaka yande ne gibago nyasi e ndalo mane gipon. To nitie jomoko ma bende nobiro kapango chon mane en kod karaya mitede chapat. Koro nyaka adhi kwaye ni ka ng'ane nitie karaya, durom karaya mondo wachwer go chapat. Machiegno dala ka dala nyaka iwinj harufu mar chapat. Gima ne ok iwinj ga higa mangima. To sani nitie gwen moko ma wachamo e town kae, kata ok ichamo gweno ma dala, tisetieko riyo gweno ma e town ka, koro romre aroma. To kata obedo ni hike oniang', onyisa ni pod oneno wang' sandan ka pek mar wuoth bende okoni en achiel kuom gigo mamone dhi kaluo e kinde nyasi. Ka an kod siling 40, abiro idho gari siling 26 gotonglo 3, lora Kisumu. To ka Kisumu aidho mtoka siling 7 nyaka Nyadorrawa. Mano en pesa adi kigo kwan? Sani dhi dala tek, uchumi okasowa ma ok wanyal. Ne awuok kanyo kendo ng'ado nam nyaka e gweng' ma Magongo e od bura ma Changamwe. Kae ne ayudo jaduong' James Oyungu ma jahigni 66. To kaluwore gi tije mane otimo mar luoko ne ji lewni kendo goyo pas, olerona ni ngima ok osebedo mayot, to chutho ni mar dende bende koro lit. Noot mane akwongo pango, napango mwaka mar 86 dwe mar 9. Noot mane adakie ne ichulo siling 130. To sama antie ni to adakie od siling 1800. Taneno ka koro pek saidi. Kaka ne an jajua kali mar yawo laundry na no, kata jok makelo tijege maonge nikech gibe giywak tibe iywak. Koro en chandruok maduong' maneno ka koro pek nitie sani momiyo agombo dhi dala no. Onyisa ni ne entiere e ong'ala mokwongo mar duoko dala joluo molal Mombasa ka wang'ni en bende koro kuome ne omoko e rot kendo gombo joma nyalo jole dok kaluo. Kichopo Mariakani, bathi koracham ka gari donjo Mombasa, to nitie signboard mondiki gi Kiswahili ukiingia ni harusi ni kutoka ni matanga. En adier ni jok mane odonjo gi raha miwachono mokalo Mariakani no bobiro donjo e raha ma Mombasa to ok ginyal paro duogo chien. Koro gima lalo ji sana sana en minas kod mchuchula ma dhano odonje kani. Gima miye mijing'o okoni en jirendegi kod nyithindgi ma johera. Umetupenda tusiyostahili, umetuita wanao. Nyocha otiyo tij laundry, ogo pas to oluoko nyaka ne ji lewni. Koro nyocha nokwere osiptal ni kik omul pi. To kanyo kuma nyocha omanye moyudo mochamo. Koro sani onge kaka onyalo konyore. Emomiyo odwaro mondo oyude kaka dikonye mondo odhi dala. To en ang'o manyayo midhiero e lokruok mar ngima? Mineno mon obukore niya, dhako pango sati, dichuo be pango sati, gigo te noa kanye? Nisewinjo kuma dichuo pange sati. To sani donge upange? Ipange nikech ang'o? Ni koro piny tek. Koro ka piny tek, donge ndalo ka chon donge ne ji nyuol ma ng'ato yudo konyuolo nyithindo 10. To gichiemo te. To onge mokotho. To sani nyithindo 2 kama otami. Gima oketho piny kuom an Alois kaka anene en sanduk. Ni nyathi kotho to ng'iyo mana malo, dichuo kotho to ng'iyo mana malo, maro kotho to ng'iyo mana malo. Ka Nyasaye kono udwaro ang'o? Ikuru dhano konindo gi ng'etgi. Sanduk mukeloni, kata ka sandukno, kete uru obed marach mar nyalo nindo gi ng'ete. To ok ni keto ng'ato ataro. Ma e gima Nyasaye bende okecho. Maiti bende ok donj dala godiechieng'. Ma donj dala gotieno. Ma e gima Nyasaye okecho go piny ok ichiegi. Maduong' gikoni dala to pod gibiro dok kata obedo ni nyasini to obagi. Ywak nitie e kanisa, ywak nitie welfare, ywak nitie ot, ywak nitie skul, onge kama ber. Dhi dala, kod ok adhi dala, adhi dala, an kuom aneno ni chalre. Ma pesa mana adhi kodo dala, aor ni ng'ato dala odhi ocham ka en dala, molo an mondo adhi dala, adhi aketh pesa dhi guduogo. Koro kisedhi dala idhi kwamo, ok imiwinjo ka jodala kucha ritou gi pesa. Donge giritowa gi pesa, gibiro nyiewo simbewa, gibiro ng'iewo longe manwa. Giduogo Mombasa. Koro sama ji duogo Mombasa, koro kama iduogo, gima iduogo Mombasa kata Nairobi kende gima iduogo onge. George Aoko, Ramogi TV, Mombasa.